Kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor _ machiegni kendo magi thuond weche manyien. Wamealika Dirigiji aende kule mbele ya NCIC. Sisi tunataka kutangazia tukiwa hapa Murang'a. Rigathi Gachagua akuji huko NCIC. Nyakwara Mugiajuanga machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Kawachako eni riwruok mar jotenda dinde mano Interfaith Network Kenya koro okwedo e okanga mamalo njore mane onenore kaunti ma Homa Bay e kinde romo mano mar kweth mar linda mwananchi. Jodologo koro dwaro ni josiasa okung dhogi wach mabende osir koda mano mar jadolo mapachokae mano mar Church and Clergy Association of Kenya. Efinyakidi ni kod lerno. Enchal mapod medo nyuolo paro pachoka manito enango machualo medruok manjore ahinya to e rombe mopogore opogore mag siasa. Kitulo mane onenore kaunti ma Homa Bay e kind romo mar kweth mar linda mwananchi nokelo tho kod hinyruok ne moko kuom jodak obila kachiel kod jofwambo ka koro riwruok mar Interfaith Kenya bade ma Homa Bay ochiwo pachgi. Kaluwore gi tend riwruogno pod chando pachgi gima omiyo lweny makamano nonenore Homa Bay kendo chalo gima ne en chenro manochan magiko nokelo tho, hinyruok ne oganda kod kethruok mwandu. Jodologo bende oseyo monj ma jodolo wetegi apise kod ute lamo. Ei ote margi ne ute fwambo gidwaro tenda rita otim nonro mapiyo kendo ka okang' machik ne kweth njore mane omonjo jadolo mar kanisa Kopere Diocese ma Asumbi Father Peter Kiroo e Junction Marangwe Asumbi Oyugis. Okang' makamano bende gidwaro kaw ne kweth mane omonjo apise mag kanisa Adwen Malala ni mar ni chal makamano nyiso achaya ne ute lamo. E kindego gijiwo josiasa mondo kik ti marach gi rawere kendo ne ni gimiyo gi thuolo makare mag tich. Wirani mano e achiel kuom yore mag neno ni ok gidonjore e njore. Gijiwo tend kaunti no mondo yie twak makelo kanyakla jokanyo e sectors mopogore opogore koriwo jodolo kod jodong luo. Twak ma ibiro many godo yore mag chwalo godo kaunti ma Homa Bay nyime. Komachielo, riwruok mar ute lamo kod jotend din mano Church and Clergy Association of Kenya kotelnegi kod jakom Bishop Hudson Deda oseyo jotelo magoyo siasa manyalo nyayo tulo e kind oganda ahinya to e kinde ma Kenya ochimo yiero maduong'. Gidwaro duol mar yuo pach oganda NCIC mondo luong josiasa maloso kamano. Gijiwo tendo bila oneni gichiwo rita maonge nindo e nyabathe konchiel ne kweth duto mabagorombe mag siasa. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Jodito e riwruok mar Kenya Kwanza okoni ok gibiyie mar mondo mi obwoggi kod kweth maketo sirikal tesre madwaro mar mondo mi do maduong' mogik e piny mangima mano International Criminal Court ochak timo nonro ne jatend piny William Ruto e winjore mapachoka. Jatend kweth mathoth e od bura mamalo Kimani Ichung'wah okone kweth maketo sirikal tesre mondo okaw ting' mag njore ni mar gin giwegi e maginyayo njore kuom jo-Kenya. Walter Nyambaga ni kod mathoth. Kolose kar chung' od bura makikuye kinde sidho dongruok, jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah onyudo lo kweth maketo sirikal tesre wi donjruok kod weche mag njore kasto giwuondore. Martha Karua na viongozi wengine wa upinzani wamefanya press conference. Mambo ya uhuni ogunize. Jambo lilinishangaza. Martha Karua anasoma statement ameandikiwa. Mwenye amesimama nyuma yake ni James Orengo. James Orengo ndiye anabeba wahuni wamebeba mapanga vile mliona Homa Bay. Mani Ichung'wah koni ogin ngoche mibuogo kod weche tero jatend piny William Ruto e doho mamalo mogik mar piny mangima ICC wi weche mag njore thurka. Ichung'wah osiemo Martha Karua
Kalonzo Musyoka kod Lange nigi biro diedo pi kod okapu. So let us also not be hypocrites. And I want to tell our brothers and our sisters in the opposition, I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of Gunism. Because you are planning Gunism, then you point fingers at others. Viongozi wa Kiambu tutakaa pamoja, wengine wakae na zao, ni haki yao. Watu wa Kisumu watafanya vile vile, watu wa Kakamega watafanya vile vile. Ni wakati wa mtu kulinda ngome yake, na sisi tunataka kulinda ngome yetu. Hata Mheshimiwa Ruku ni haki yake, walinde ngoma yao. Hatuna shida. Siasa bende otedore kine duond bura mar UDA kod DCP. Kishungo koni nyaka chiw thuolo ne jok magombo kombe kod chama mamoko mondo otiawre pap ka ok opimnegi muya. Kenya ni nchi ya vyama mingi, na kila mtu ako na uhuru wa kujiunga na kile chama anataka. Kwa hivyo tusiwe na wengine wanataka kutumia fujo na vitisho kutisha wengine ati wasijiunge na vyama fulani ama vyama zingine. Wewe kama uko na chama chako, sukuma chama chako na uuze sera za chama chako, na uachane chama cha mwenzako na yeye uuze sera za. Hii uchaguzi ambao mnapigania ni masaa 11 peke yake. Kila mtu ako na uhuru ya kuingia chama yoyote. Ni wananchi wenyewe ambao wataamua vile watapiga kura. Na hakuna mtu ako na haki ya kuambia mwingine. Na wengine ambao wanasema hivyo, vimepewa vimeutwa jana. Wengine wetu tumekuwa na chama tangu zamani. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo mag duond bura mar DCP onyonore ni ogai margi Rigathi Gachagua ok bi dhi ndiko dhoge e nyim duol mochung'ne riwo wi oganda NCIC ewi weche mane owacho ma NCIC chich ni nyalo thuo oganda. Jotelogo wacho ni duol no mano mar NCIC osebedo ka onyiengore nyakonchiel ka gidwaro mar mondo mi duol no oluonga gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma mokwongo ewi tulo manyocha okwako romo mar linda mwananchi e giko juma mokalo e kaunti ma Homa Bay. Gachagua bende ojiwo oganda mawuok e gwenge mago mag masawa mar Kenya mar mondo mi osir lwedo duond bura mar DCP kendo wuotho e twech achiel. Chris Owino ni kod ler. E romo mar duond bura mar DCP e kaunti Murang'a, josiasa mag DCP othiano gi wang' matek e odiochieng' alanga ni ogai margi Rigathi Gachagua ok bidhi e nyim kweth mar Bishop Kefa Omae e weche mane owacho e kaunti ma Kisii e kinde romo mar kweth mobalo kod sirikal. E romo makamano mane otimore tarik 23 dwe mar 2 higani, Gachagua ne onyiso oganda jo Abagusi mondo oriem jotelo duto ma owacho ni dhogo jalup ogai mar Jubilee Dr. Fred Matiang'i e weche mag siasa kaka ja od bura manyari Bari Chache Zahir Zanda. Jo od bura mag DCP kata kamano wacho ni duol mar NCIC oyiengore nyakonchiel ka gidwaro mondo duol mar NCIC okwongo luong gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kod jo od bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma kalore kutul mane okwako romo mar linda mwananchi e giko odira mokalo e kaunti ma Homa Bay. Watu wa NCIC wamealika Tirigiji aende kule mbele ya NCIC. Sisi tunataka kutangazia tukiwa hapa Murang'a, Rigathi Gachagua akuji huko NCIC. Nyinyi NCIC ndio tunaalika siku ya Tuesday, mkuje wa Munyoro, mkuje muone Rigathi Gachagua. Tena niambie huyu Bishop ambaye ndio CEO na chairman wa NCIC, wewe ukiona watu wa opposition unapeana idhani ya kwamba washika within 24 hours. Kina Gladys Wanga na Kaluma wakipanga fujo kule Homa Bay unanyamaza. Tunakuona, mwambieni tunamuona. Sasa hivi tunataka ushike huyo Kaluma na huyo Gladys Wanga, tuwaone kotini vile umekuwa ukikimbiza viongozi wa opposition. Harambee! NCIC tumeona mumeanza kuita kiongozi wetu Rigathi Gachagua. Tunawaambia tutaona barua ya Duale. Umeona barua ya Duale? Korka kore, Gachagua othegore gi wachno ka olando mana injili mar jiwo oganda jo masawa mondo donj e odgi mar DCP kendo goyo ombulu e okap achiel e kweth mobalo kod sirikal. Na watu yangu, please don't be distracted. Be focused. Situanza safari ya DCP, tukae tuangalie mbele. Let us go all the way to the finishing line.
Don't be distracted by this or that. Tukae kwa laini E komachielo, Gachagua onyiso tend obila mondo mi arita moromo chieng' tich abich jumani e kinde ma odhi timo limbe mare kar chung' od bura ma Emurua Dikir e hoho mar Okak. Ni wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wameenda kutuuza kwa Kasongo, wale ambao wameweka tumbo yao mbele wakiongozwa na huyu wa Mobojo, na wasaliti wa jamii yetu. Lazima tukipeleka Kasongo nyumbani waende pamoja, sio? Kila mtu ana haki ya kutembea mahala popote. Harambe! Gachagua chano tero lweny e dhoot ma jatend piny William Ruto bang' jachung' maduong' bura mar DCP yudo ombulu mohew 10,000 e yiero madundo ma Emurua Dikir e dwe mar abich higani. Chris Owino, Ramogi TV. En fungruok ne jalup ogai mar Jubilee Fred Matiang'i kod jagoro e migao Manobelio Kipsang kaluwore gi chik manyocha ogol gi doho mar mondo mi gichul siling bilion 1.5 ne lo mano mar Ruaraka ma mibadhi mare ne mienogi. Joel buche abirio e doho maduong' mogik ochungo chudono bang' ka ochwal ng'ur e nyimgi kendo sani irito mar mondo mi gibi gi yal burano kendo gola ng'eto. Otieno Joab ni kod ler. Kwayo ma aroya manyocha ochwal gi kambi mar Euland kod Afrisot makwedo ng'eto mar doho manyocha ogolo chik ni jatend migao machon mar arita Dr. Fred Matiang'i kod jagoro migao mar tudruok kod wuodhe ma oko Belio Kipsang ochul silings bilion 1.5 kaluwore gi mibadhi mar lo mar Ruaraka. Doho koro winjo ywak gi kendo ogolo chik ni kik gichul omenda no kapod iwinjo ywak gi mar kwedo ng'eto manyocha ogol motelo. Doho bende oyango ni kik tim nonro kata mako weg kembego e kinde ma pod iwinjo burano. Doho bende oyango ni onge lokruok moramora ma owinjo timne obok mag loho kapok burano orumo. Bende wege kembego omi ageng'a mondo kik riembgi. Kata kamano, dul makedo gi mibadhi EACC to okwedo okang' mar doho mogik winjo burano. EACC omako chung' ni omenda maromo silings bilion 1.5 ne or ne kambi mar Afrisot Limited gi Euland Limited kokalo kuom kambi mar Whispering Palms Limited kaka chudo e wilo mar Ruaraka. Okang' mar duoko omenda makamano pod ni andika nyaka do winj bura manyochwal gi kembego. Otieno Joab, Ramogi TV. Od bura ma kaunti ma Siaya opwodho welo mano mar Eric Odawa kaka jatend migao mar omenda e kaunti no e yor kojolo kuom thuolo mar ndalo 30 mar miyo gi thuolo mar dayo dho Dan Ochieng' Okoth mane gavana ma Siaya James Orengo owalo mondo ogo kogno kod od burano e lemono. E kinde no Elizabeth Adongo bende opwodhi mar mako lemo mar jagoro mar kaunti no e yor kojolo nyaka dwe mar 10 ma higani. Kaka Steve Bikolero, mae biro bang' duola maketo nyong'ong'a kaka jopiny yudo ratiro mano ombudsman golo lipota manyiso ni welo mar Georgia Nyingiro e migao mar omenda e kinda apisas mamoko notim kod governors James Orengo ma okokalo e od bura ma kaunti ma Siaya. Ndalo manok kende bang' od bura mar kaunti ma Siaya kwedo welo mar manen jatend migao mar omenda ma Siaya e yor kojolo George Nyingiro. Od burano osebedo kod penjo mathoth ewi kaka itayo migao no kod kaka ochwalo tijene ne jopiny. Juma mokalo, od burano nosingo mar goyo tach laro mar apisi mar migao no, ponono jatend migao machon no, George Nyingiro, omedo dong' e apisi, okang' mane ochuno gavana ma Siaya James Orengo mondo ng'u korak mar Nyingiro. As at last week when we made certain resolutions. Part of them was that we did not recognize then the CEC, the purported CEC member for finance, George Nyingiro. And the assembly had resolved to occupy finance department on every Wednesday of the week until that is addressed. Mano, Gavana Orengo nochwalo nying jatend migao mar Apida, Eric Odawa, mondo puodhi kod od bura ma Siaya mar mako lemono yor kojolo e kinde mag ikore mar dayo dho Dan Ochieng' Okoth mane wale lemono okang' ma od bura no siro. The governor, following that resolution,
revoked the appointment of George Nyingiro as the then CC member for finance. He submitted a name for consideration by the House on acting capacity in the position of CC member for finance, and also submitted another name for consideration by the House in the position of acting county secretary. Takamano, od burano podoram ni gibiro dhi nyime gitimo nonro ewi kaka itayo migawo mar omenda mane ni giluoke ka gitude kod rem nyanyelela bajet ma iko omenda magana 226 ne jopiny kod nyiso omenda mar orak mane okete bajet to kotieke iko omenda mokalo. Changes in the finance department have commenced and the House, with the investigations going on, remember we are investigating a lot of things. The payments that were made during that time, the pending bills, the time when we received invoices and the time you paid. We're investigating the special purpose accounts, whether they have been applied lawfully or otherwise. We will pronounce ourselves on that when we are done with the investigations. Amano bende, od burano podho welo mar Elizabeth Adongo kaka jagoro mar kaunti ma Siaya Yorko Jolo nyaka giko dwe mar 10 gani bang' ombudsman golo report manyiso ni welo mare ne ok okale od burano. The county assembly, guided by the law that acting can only be for maximum of 66 months, and because we already commenced the process of vetting the selection panel which had been submitted, the House approved that nomination for acting from 8th of May with additional to 5 maximum months. So that means it ends in October, end of October. Ewi mano, od burano singo mar tieko wach mar budget mar kaunti ma Siaya e giko jumani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Barua mabengi ma Cooperative Bank yande ondiko ne piny owacho kod kambi mar Sony kabwogo kaulo mar Sony kaponi piny owacho orem chulo hola ma oseromo siling milion 862 osekelo kibaji. Mano en gowi ma kambi mar Sony okao kapok ne odese ne jaket mwandu. Jotelo mag gwenge ma Awendo ka otelnegi gi jaod bura Walter Owino oyango ni gimedo dhiro wachno kendo gin kod singo mar migawo mar omenda ni midhiero no idhi resi kata dhi reso kambino. Kaka jafambo marwa George Juma lero, jokanye sekta mar Nianga jiwo jodito e sekta no mondo okonya e reso kambino. Tarik 14 dwe mar abiriyo mar higa ni bengi ma Cooperative ne ondiko barua ne piny owacho kod kambi ma sukari ma Sony kamiyo piny owacho ndalo 40 ka ochakore tarik manondike barua ne mondo kochul hola mane kambi ma Sony okao masano sikunore moro milion 862. E barua ni bengi ma Cooperative wacho ni kandalo 40 rumo ka hola ni pok ochule gidhi peyo lope ma kambi ma Sony mane otiko kaka mwandu ma ikao kod bengi ni pone hola ni ok ochul. Wach makama osekelo kibaji kuom jopur niang' kaachiel gi mamoko e sekta mar sukari mawacho ni piny owacho nyaka koro ng'e kaka chulo hola ni kapok bengi ni koro peyo kambi mar Sony. Notice wacho malong'o ni gidhi auction land mar Sony ka te mar nuclear. Penjowa ni ang'o momiyo jogi ok nyal chulo pesa. To sirkal sama ne timo lisingi donge sirkal nong'e ni gowigo nitie. Ang'o momono sirkal chulo kowigo. Wawinjo malit kaka jopur kendo wawuok oko mondo wawachi ni mairi wadage kaka jopur kendo wadage kabisa. Wayo sirkal mondo kaw thuolone kaka wuon ji mondo oyud pesa ochul loan ni mondo this land odong mondo kony jok piny mando darka. The immediate former management mar kambi mar Sony Sugar notiyo gi title deed mar lop nuclear mar Sony to gi factory owuon kao loan kambi bank mar Cooperative ma kiani notim gang'o. Aeto loan ne ok ochule mochopo sama koro ne investor manyien biro kanye wach mar leasing ni. Koro sirikal nyo kao pesa ni gibiro chule kaka pending bill
obed achiel kuom pending bill monego bed ni sirikal chulo e weche mag sonigo. Jo sirikal awinjo ni treasury nye osebedo piny gi cooperative bank ma gitemo timo winjruok kaka gidwa chulo pesa ni. En mana ni nyaka sama wuoye ni jo cooperative bank wacho ni onge pesa ma giseyudo kowuok e sirikal, bende momiyo gichiwo honyo ni ka ok ochul gi pesa no e ndalo 40 koa sama gindike barua to gibro uso lobno nikech lobni notigo kaka security. Wan bende ok obiyie ni matimore. Ase engage relevant departments mag sirikal mondo wane ni pesa ni kata winjruok manye jo bank nigo gi treasury kaka jomonego beni chulo pesa ni otimore kaka ne giwinjore, ochul gi pesa no mondo kik ng'ato temie kata ni dwa wuoyo e wach mar wacho ni uso nuclear masoni kata wacho ni uso kambi. Mana dwa ashua jothurwa ni ok bitimore nikech jo treasury magogo mbaka oko ni gibiro neno kaka gitieko wachno. An bi adwa mana kwayo ni gitime mapiyo piyo kendo abiro luwo mane ni gino tim mapiyo piyo makwe obet. So jo piny kik bed gi luoro moro amora ni uso moro nyalo timore. Onge kuma iuso lop soni dhiye, onge kuma iuso factory dhiye. Magi timre kinde mabende jopur niang' kod jotije machon mag kambi mar Sony bende dwaro mondo koro piny owacho ochul gigo pegi. Jatatije mag kambi mar Sony Jen Pamela wacho ni nadiere ni barua ni mowuok e bengi mar cooperative osechopo ne piny owacho kod kambi mar Sony, ka bende wacho ni piny owacho ng'iyo kaka inyalo tiek wachni kod bengi mar cooperative. Pamela wacho ni hola ne okaw chon ka kambi mar Sony pok noketi e lwet ji giwegi, kendo hola ni en achiel kuom gope ma piny owacho ne osesingo ni koro dhi chulo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Moko kuom johala opedho ng'ura mar kwedo paro mar chik mageto tayo chirni mag kaunti ma Kisumu, mano market bills, mano ma higa mar 2025, ka giwacho ni oting'o chike moko manyalo biro hinyogi e yore mag ohala. Mana ka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa, johala go okwedo kit juok magikoni ni malo mapend chik no biro ketonegi thuolo mar deso stalls kata kuonde uso go gifuai mar siling 50,000 ka ng'ato okoso to koda dwaro mar siko daro gi kinde ka kinde apoya e yo ma ok owinjore, gino mamiyo gi dwaro mar mondo mi okaw pach jopiny mokwongo kapok okala pend chik makamano. Paro mar chikni mageto tayo chirni mag kaunti ma Kisumu biro chiwo lai e yore mag gedo, telo kod chike magayo chirni e kaunti no moting'o kaka ibiro chiw kuonde uso ne johala, choko osuru, timo ler, chiwo arita kod yore tieko ywaruok e kind johala. Paro mar chikni bende biro tayo pok mag kuonde uso kata stalls ka thuolo manyime ibiro miyo johala ma idaro kinde ma idwa ger kata gundho chiro, johala mawuok e alwora ma igero e chiro, johala ma osebedo karito chike, mine, rowere to kod joma nigi ng'ol. Bende chikni lero ni kuonde ma winjruok nyalo rem yudore to ibiro ti gi yor luto ombulu e kelo thek. Paro mar chikni bende yango ni kuonde uso kata stalls e chirni biro bedo e lwet tend kaunti, ka johala nyalo mana biro desogi e winjruok mar higni 7 ma inyalo nuo dichiel. Bende oyango kaka ibiro bed ka itayo chenro mag daro johala e kinde gero chiro, kama ibiro mana dargi ka iterogi kama oseyangi to kod ka oseket lai makare yor tieko ywaruok moro amora manyalo mienjo. Ewi mano paro mar chikni bende tielo ni dhi ataro gi chike mantie biro ywayo fwai mar Ghana 50 kata dweche 6 e od twech kata kumgo duto kanyakla e ketho moting'o uso maonge lesen, uso e genga peini, kendo geng'o kuonde wuoth, wito yugi aoyaye kod ketho mwandu mag chiro, wach ma johala otamore moumo igi piny. Chik manyocha okelni kaka johala nyocha wadhi through it ma wang'iye, wayudo ka chik no favor wa. Kasto lagero gi pesa na akete okonya sani nyisa ni higni 7 14 years miwacho ni biro dara kora adhi dala cha jaohala be ritayaga. Johala eno onge retirement kata joera agombo mondo ati kabo nyakatho kasetho yakaweno feda woda to uparo ni bill no bro miya weno feda woda mondo inherit gigi. To joma tiye sirikal oyiene gi retire gi higni adi? Joma tiye sirikal higni 60 to miki gi min dadi to dwan mondo wuoka gi higa 14.
nyathini mani we chien dhi chiemo kanye samiko ni ka Caroline tagolo 50 ndara malin sani kol imako ngaka ndara ni to ndara waonge go taya waonge go pi waonge go. Kuom mano joalago wacho ni girwako paro mar bedo e chirni maleyo kod marita kwe berie. Kata kamano nyaka winj duondgi kod dwarogi maket lokruoge motelo ne keto paro mar chikno e tim. Anyway, in the whole bill, it is not totally wrong. Some are good, but they should bring the bill, we participate, and we give the good and the bad. We want law that protects traders rather than law that threatens their livelihood. Organized market without arbitrary eviction. We therefore respectfully request the County Assembly to return the County Assembly Market Bill 2025-2026 for substantial amendment and further public participation before enactment. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County Makisumo. Gikanye mochopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono akaw mana yoyo madundo kaita duogo kod nonro mar gazet kikidhe mabor. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: the outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. Jakor Mugejuang Ticha Beach kachopo sangwene wange. Kamae eka kawamoke kawakelo ni pado maliet magluo benga luo rumba. To kachopo sa beach wakelo ni ajawa maliet pass. Asingo ni chunya nyaro egi. Kaki sewi njano Jakor Mugejuang abiro e ground takelo ni ngero mar joma kadonje ground kata guyo gi mafans takelo ni kaka pache ge chalo. Ngero ni asewinje kanye to seti kode yo machalnade. Kokale chenro ni endi radio Ramogi kawa tudore achiel kachiel kawari rekod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gieki magocho live ka tokeno ten live band mochiek nyaka macha tunga. Nyinga DJ Kolokol Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama techni tilunga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito kapaya gudi kete manaka. Koba. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Na kondo nyane patuanyi. Adele, kara ini misebedo kichando enamkai. Ikelo no masira inamka. Ha? Bonde mumi waso. Gero. Imediga go bonde. Na sini kamoro kia. Tia de chiel. Kosi mise. Yani nyako ni emomiyo yewa iwango kuro. Bwana ochuno nyako wangi. Ma ongegi madango atimu. Chike mowacho. Jakor Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isepo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kama wakelo ni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare
bende watwako ji mopogore opogore e lony magi ma gintiere godo mondo mi wagol odok e iti. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar gin kanye mabiro miyi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago mane gitimo e kinde ma okalo. Kik bai. Dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazeta. Antiere kae kod jafombo wadwa Moses Ochieng mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere gazeta. Yaore Moses, ichiew nade? Chiew maber Joyce Manain. Amba chiew makare machiegni e nonro mar gazeta. Goero kamano. Gazeta okinyi ma kawuono aneno ka Daily Nation kaachiel kod The Standard weche magimiyo pek gin seyo mar moko kuom jotelo ma oserema chiwo arita makare kata oserema kedo ne ratiro mar jokenya e yo makare, maneno ni jokenya odak e yo makare maonge luoro moro amora ni seche moko jonjore nyalo monjogi kata gimoro amora marach nyalo timore negi. Magi weche maneno ka gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard omenyo. The Standard to ndike kae ni on your own, matiende ni jopiny nitiere kar kendgi, jogo mochung' ne rito jopiny nyalo bedo ni koro jwang'o jopiny. Daily Nation to koro kete kae ni marked man, to en ng'a makoro en marked man? Adwano chaka achiel kachiel kod gazet ma Daily Nation mano kotudore kod kit kaka ogai mar obila mano Douglas Kanja sani koro en bendo yudore kama tek. Gino miwacho ni ket kod mano mane otimore ne jal mano kao kare mano koome ka koro nyaka sani osebed ka isunde mar mondo mi ogwe tao kaluore kod kit medruok mano mag kwetha mag njore e pacho kae kama yande otimore mano ma yande otimore e county mano ma Homa Bay. Kendo ka wang'iyo piny ka nitiere weche mopogore opogore makoro gazet ni mano mar Daily Nation osemenyo e lela ka sigana makamano bende koro gimenya ahinya it gazet mar 4, 6, 7 kaachiel kod 8 mago bobedo ka wanono. Gimachielo ma gazet mar Daily Nation omiyo peke it gazet mokwongo en kotudore kod kit kaka jolimbe kata jolimbe 6 mano biro limbe pacho kae kendo gin VIPs kata jotelo e pinyno mano mar Ecuador kuom hawi marach ne giwito ngimagi e masira mano mar ndek kalapapla. Kendo king'iyo gazet ni ma Daily Nation oket pichni gi kanyo. En gino malit ahinya ni kaka piny Kenya wang'eyo ni kinde mathoth ni wasebedo kwa neno wanyalo wacho ni weche wasebedo kwa neno movies mago mag Telemundo. Achiel kuom joma nowito ngimagi en Jose Albert Suarez ma en achiel kuom jogo ma jo Kenya nong'eyo ni en behind kata ne en e toka ndiko sigana mopogore opogore kata movies mopogore opogore mane waneno. Kata kamano adwano achak kod wachno mano mar masira mar ndek kalapapla kaloni ni en gino malit ahinya kendo en kuyok ne piny Kenya kende to nyaka pinyno mano mar Ecuador kaluwore kod jotelogo makoro ne owito ngimagi e pacho kae. It gazet mar 2 kanyo king'iye Moses ondike kayo ni final moments of chopper that crushed killing 7. Moses. Joyce wachak for gioro late wato gikuyo kata rambi wato ne anyuola to gosiepe mag joma nowito ngimagi e ajali mar chopani. En wach malit ahinya ni kendo kane ineno gi picha gi Joyce to gin VIP kata jogo midewo pinje mane giwuoke kendo ineno kaka Jose Alberto Roger Edward gin joko midewo mane nigi ahead in their life kendo ne gin jok mane obiro limo Kenya mangiso ni Kenya nigi attraction moro mon ji mara ni pinje maoko neno kendo koro one of them Jose Alberto ni waseneno ko waneno Telemundo kendo en TV man nigi nyisa kendo oloso programs mabeyo mose timo kasebedo ka keto more chunji sana to godhiambo gin gi movies maber ahinya to koro kuom hawi marach nowito ngimane e ajali mar ndege manotimore e Kenya kaeni. To iwacho ni final moments mar ndege nenore ni ne otemo sana mondo mi no land kata mondo mi no opi mondo kaka no nyalo piyo to nenore ni onge kaka no nyalo yudo thuolo mar mondo pi. Nikech neno kata report ni wacho ni nitie tourist moko mano owito simbe gi piny mondo mi ji okwany kata yud kaka inyalo resgigo. To kuom hawi marach no okotimore kendo ne giwito ngimagi e yo moko dhi kare. To nineno tendo police officer mane timo operation gi no wacho ni ne gi conclude
investigation kata mopping the area mane gise collect the remains mag joma nowito ngimagi te. Koro en mana waketo wang'o kendo en mana kwayo mondo piny Kenya otudre gi pinje mag kuma tourist gi noae mondo omiwa picha maber kadhi nyime to gi make sure ni gi identify gima notimo ajali ni to koso no en area mani koso ne en human error mondo kaji dhi mbele to ajali makama kik chak timre kata kik wa witness weche makamagi kendo Joyce. Kakoro nyaka sani achiel kuom jogo mabende owito ngimagi en Ecuador's intelligence chief mano Michelle Sensi Kontugo ka achiel kod min ode mano Stephanie Holihana. Gin jogo magin jopinyno mano mar Ecuador ka achiel kod pinyno mano mar Amerika kalone gintiere kod dual citizenship kiwacho ni wach mar tho margi ne oyang kanyo kokalo e statement mano gol kanyo kod Ecuador's president mano kokalo e mbui mare mano mar X matine ni gin jogo mane omako lemo madito dito ahinya e pinjego maoko to mana kwasewacho waoro ote mag kuyo ka achiel kod leta ne wede familia ka achiel kod osiepe kod jopiny Ecuador kaluore kod tho mano moko kuom jotendgi e pacho kae to bende wageno ni bobed ka itimo nonro matut mar yango ni to en ang'o made nyalo miyo masira makamano timore. Par ni ne gin mana jolimbe mane nitiere e pacho kae nikech wachore ni ne giwuok iwacho ni jolimbe 6 go ka achiel kod jariemb ndege kata captain mano mar 7 mabende nowito ngimane e masira makamano ne giwuok Suyan mano mayudore Loisaba Conservancy e county mano ma Laikipia ka gidhi neno got mano Mount Ololokwe mayudore county Masamburu kama kuom hawi marach masira makamano ne otimore. Mad Nyasaye ket chunygi kama okwe. Sigana makamano nyakwara Mugia Jwang inyalo somo it gazet mar 2 ka achiel kod mano mar 3 mar gazedni ma Daily Nation. Kaloni it gazet mar 3 kanyo bende koro meny jago mano Jose Albert Suarez makoro ne en iwacho kanyo ne en president and general manager mano mar Telemundo Stations mosebedo ka ineno wang'eyo ni in kaka jahera masche moko in mag movies go mag Telemundo sebedo ka ineno movies makamago e yo makare. Wadhi mbele mar mondo mi koro waduoga ne kotudore kod weche matimore pacho kae kama koro gai marobila mano Douglas Kanja koro yudore kama tek ahinya. It gazet mar 4 kanyo Moses ndike kanyo ni like come before him Kanja in trouble 2 years into office. Igni ariyo kende mosebede kako gai marobila e pacho kae en bende sani koro yudore kama tek kaluore ni iseye kuom medruok e kinde wechego mago mag maundu e pachoka kama yando timore e county mano ma Homa Bay. Nyaka sani koro wachore ni nyaka jotend kanise bende koro sunde mar mondo bi owuoge apisi kata ogwe tao kako gai marobila ma pachoka. Mose Joyce en wach ma tek ahinya kendo en wach mok odhi kare ni koro waseneno ka igni mokalo chien kachacha chakre gi Hillary Mutyambai kaso waduogo Kome kaso koro Douglas Kanja neno nitie seyo mosebedo ka josiasa okete arita mag kwe nikech kichako gi Hillary Mutyambai to gi Douglas to gi koro Kome ineno ka sana sana to weche mag maandamano gi ema kelo niga seyo mang'eny. For example makoro sani to en Douglas Kanja ineno ka osebed kiseye kendo osebed ka weche mawuok koni gi koni iseye nitie kaka okobedo ka otayo weche mag arita gi maber. For example ineno ka jaman jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyoro ne temo lieko weche moko ka gi kacha ni en ng'at ma inyalo gwe kata inyalo goli ofisa asa nikech kano temo wacho kanyo nyoro ni en chal ka gimitiyo kode sirikal temo ne setup mondo ogwe tao to adieri makende Douglas Kanja osetan 63 ma en ng'amo ochomo retire kendo anytime from now nikech retirement wang'eni en 60 years anytime from now and at the mercy of president mondo mi o serve to waseneno ka weche mag njore sana sana to igani to gigo semedore sana sana to wach guns gi inyaparo attack mag guns manjo dhi kanisa All Saints Cathedral inyaparo attacks mag guns mane otimore Homa Bay ni to sebed kaseyo gi wacho ni koso di bed ni Douglas Kanja ni oko take charge kata oko team nonro makare nikech iwacho kae ni at least 500 goons kata jok mano bedo mobilized
to penjo makoro jopiny onego penje ni to sama ne jogi bedo mobilized, does it mean ni intelligence no kia weche makamagie to kane ging'eyo ne gitim yango? Nikech kane neno pichni moko mane nyiedhore ka gi kacha cha Joyce, ne en gima ne chal ne en gen coordinated ahinya, kendo neno ka guns gi noting'o gige mag jore mopogore opogore, moko noting'o bede, noting'o arunge, kendo ne giwuotho in the open. No kata en gima notim gotieno. Koro en mana ni to adi mosemaki, mosetere nyim do, kendo iwacho kanyo ni nitie moko mapok omaki, to ere joma no o finance, nikech Joyce search number kata magnitude mar joma chal kamacha ok nyal wuok awuoka kamoro ma ok obedo coordinated, nikech se osebedo kobek saka guns gi owuok oko to giwacho ni gitimo investigation, to pok waneno ka guns momaki gi ongiswa ni mae ng'ama nochulogi kama ka coordinate. En mana seyo saka seyo wuok e sirikal to seyo wuok e opposition. As late as sani neno ka manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua nochako golo siem moko kata nosegolo weche, nikech wa expect no dhi tour e Murwa Dikir e weekend ni. Nosechako wacho ni en gima lingling moko manenore ni guns dhi atake kata dhi rocho rombege madhi kono. To koro en wach ma jo kata jo arita kwege onego kaw mondo otimne nonro ni tadieri nitie gi koso onge. Likewise kata ne oneno Homa Bay kachacha, seyo gi ne wuok ne sirikal to gi opposition at equal, nikech neno ka sama ne rakruok gi timore, ne gima ne timore, kendo neno ni jowa kata jo opposition to gi jok mane timo rally gi Homa Bay gi guns gi nowuok oko, kendo gin joma ka sirikal dwaro to ging'e ka ginyalo yudo. Koro penjo mane chuny jopiny kata jo Homa Bay ni to ere gimomiyo ne giyie mondo arita mar kwe ochochini to that extent, nikech ji nowito ngimagi, property nobedo destroyed, ni neno ka ne gik moko keth kuonde mopogore opogore, nikech ngima koselal to ok nyal duoge Joyce. Koro en kwayo kata en a wake up call ne security mondo giti kanyakla mondo ging'e ni arita mar kwe odoge kare ka wadhi e yiero manyien mar higa mar 2027 Joyce. Ilero kanyo makare ahinya, nikech sigana makamano mano kudore kod kata ka oluore kod ripode mawuok ka obila makoro yango ni nitiere rawere 500 mane sani koro oseyangi ni moko ne ochuli mar mondo mi okos okel Tule County ma Homa Bay. King'iyo kanyo it gazette mar 7 kanyo Moses nyaka sani iwacho kanyo ni kaluore kod iwacho kanyo ni Directorate of Criminal Investigations County Commander mano Jimmy Kisobo nyaka sani koro wacho ni obila osetemo yango gigo mano timore kapok romo makamano nobedo, e kinde mar romo makamano nobedo kaachiel kod tok romo makamano mano malinda mwananchi e county mano ma Homa Bay. Giwacho ni moko kuom opanga mane giyudo, giwacho ni moko kuom gine omi jo rowerego kata odiochieng' achiel kapok romo makamano bedo. To mana kisewacho ni winjo bed ni koro iseyo ji duto, nikech nyaka sani bende koro giseyo moko kuom jotelo mano mag duond bura mag ODM mane oloso marach mano motelo ne dhi mar governor county ma Siaya James Orengo county mano ma Homa Bay. Nyaka sani bende koro giwacho ni kweth malinda mwananchi gin bende nitiere kaka gin bende ne giluongo rawere magi mar mondo mi counter kata orakre kod rawere mamoko mane ose chuli mar mondo mi oketh romo makamano. To mana kaka iwacho Moses, winjo bende koro wang'eyo ni to en ng'a mane ochulo rawere gi, to winjo be ni kao ne gi okang', ok ni kinde ka kinde ng'isa ni investigation itimo to wachno dhi to lala to wakia ni investigation rumo kanye. Kapod wantiere it gazette mar 7 kanyo nitiere sigana momako wang'a mana bathe kanyo kotudore kod achiel kuom obila mane owito ngimane, mano obila mane owito ngimane e kinde rally mano mar Linda Mwananchi mano e county mano ma Homa Bay. Koracho ni officer who died after rally was set for promotion. En gino malit ahinya ni obila makama en noriembo mano obila wetege to komawi marach en bende koro noyudore kumarach magikone owito ngimane. Moses Joyce, en wach malit ahinya ni obila machal kama, kendo wacho ni ne koa e training mano tieko mane just few days mondo mi obed posted to owito ngimane yo machal kama. Koro en a wake up call ne jotendwa kata jo weg siasa kata jo mochalo ne party mopogore opogore samoro magi hold rallies gi. To Joyce, kendo penjo makoro nego wapenje ni to kakoro wadaketo ne zone ka zone ng'ato ka ng'ato konego dhi, nikech wang'e ni jo Kenya te kata jo siasa moro amora nigi ratiro mar dhi kamoro amora mar timo siasa e yo makare, owuoyo gi jopiny, uso sera gi, koyieri sawa, kidong' sawa. To nitie trend moro makoro waneno kae ni ji dachako lock areas gi mok gidwa ni ji owuogo dhiye. For example, ok inyal dhi campaign Turkana, Nyeri, Homa Bay, Siaya. Trend ni ok en trend maber kendo dhi kelo chochni ahinya
Kenya ka ji dhi e yiero manyien. Wang'eyo ni Kenya is one nation kendo ng'ato yiene uso sera ge sa kapok yiero romo. Ibed governor, ibed president, ibed senator, ibed MP, ibed MCA e locality miaeno mondo iwuo gi jopiny mondo oyiere, nikech en thuru wuoyo gi jopiny e kinya convince gi mondo gigoni kura. To nitie trend moro ko waneno kowuok makoro ji lock zones gi mok gidwa ni jomoko wuok ka odhi e go kura kama. To again, sami dhi timo campaign, ere gimomiyo ibedo accompanied gi goons gi, nikech in idhi wuoyo gi jopiny kendo idhi loso kodgi, magi one of you mondo mi gigoni ombulu. Ere kaki tiyo goons gi makelo dhi hinyo gi, koro dhi kelo luore chuny jopiny makata biro miyo jopiny ok dhi wuok oko mondo dhi e rally gi, nikech samoro amora makoro lari gi ta en hinyruok, en loss of properties, en wito ngima oko ber ahinya. Kata ni neno rally mar Gachagua manocho timore Nakuru, be nitie attacks. Koro en trend mosebedo mani samoro amora malari ni ma rally gi dhi mbele to hinyruok kata loss of properties timore. To sana ngima ok nyal duoki kose lal to se lal. Koro en lita ahinya kendo en kuyo ne anyuola to gosipe mar Richard Onkundi mane is set for promotion mondo mi no serve piny ka koro ji dhi nyime Joyce. En gino malita ahinya kendo wang'eyo gigo manotimore, ne oriembo nitiere kidi moro manoba kuom hawi marach, kidi ma kamano nogoyo wiye ma o lose conscious. Ka niringo kode osuptal nowito ngimane, kinde makoro ne itere kata ichwale e od thieth mano mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e kaunti ma Kisumu. Moko kuom obila ma bende ne nitiere kode bende ndodong kod hinyruok, gin to nothiedhgi ma gisedok pacho. Adon wang'i it gazet mar 6 mano mar gazet ni mano mar Daily Nation. It gazet mar 6 kanye en kod dore kod okang' ma jaod bura mano ma Kiharu Ndindi Nyoro nokawo mar mondo mi koro wuog e duond bura mano mar UDA. En bende koro oriwre kata olos duond bura mare, kendo koro seyango ni en bende nachiel kuom jogo maketo sirikal tesre, oriwore kod jo United Opposition. Gino makoro kang'iyo gazet ka koro wacho ni Nyoro's break with Ruto redraws 2027 opposition map. En bende osebedo kowacho ni obobedo kowuotho e tung Kenya duto mar mondo mi koro gine kaka ginyalo sundo jopiny mondo kik duok e telo jatend piny Kenya William Ruto. Otek Joyce, party koro ng'eny kendo ng'eny makoro yiero mana midonje to sana sama koro wadhi yiero mar 2027 ni. Chien kata nyocha neno ka for example Senator Mith nyocha ne wacho ni nitie wheelbarrow moro, in quote wheelbarrow moro biro Murang'a ka. Koro kani en wheelbarrow mar PPK, nikech waneno ka nyocha Kiharu MP Ndindi Nyoro nyocha oloso party ne mar PPK, iluonge ni People's Party Kenya. To among jotelo mane mideo mane neno kacha ne Siaya Governor James Orengo, jok mano wuoyo ma koso dibed ni Ndindi Nyoro ni oside gi opposition. To nitie sewe mosebedo ka wuo kata Nyoro ni neno ka manen jalup jatend piny Rigathi Gachagua no wacho ni Jomlima kata Mount Kenya o focus e DCP ma ene party motelo ne. Kagitemo golo seyo moko ni Ndindi Nyoro chal ka gima itiyo go gi sirikal kata main jatend piny sani William Ruto mondo omiyo opog kura mag Mlima. To Ndindi Nyoro no wacho ni kendo neno kane for the first time no keto rally ne Nyeri kendo reception ji no wuok mondo omiyo rwake. Koro waketo wang'o ni ka ji dhi mbele kata yiero mar 2027 en presidential candidate koso odhi riwore gi opposition, koso odhi riwore gi sirikal, koso odhi kaka en mondo ochope debe, nikech wang'eyo ni Kenya ka sasa ma yiero to nyaka iyud support mag regions mopogore opogore koka mondo yieri kaka jatend piny. To iseneno ka Mount Kenya ka be koro nenore ni mawalungo gi dho ngere ni kingpins osewuok. Wan gi Rigathi, wan gi sasa Ndindi Nyoro bo wuok, to wan gi manjalup jatend piny sani Professor Kithure Kindiki. Koro magi big wigs kata kings mowuok e Mount Kenya ka. Koro waketo wang'wani to gidhi riwore ka ji dhi e yiero koso ng'ato ka ng'ato dhi chopo nyaka debe Joyce. Nyakwar bunge jog matut kotudore kod mano inyalo somo it gazet mano mar 6. Twarito neno ka jogo maketo sirikal tesre kata United Alternative Government bro bedo ka riwore kanyakla mar mondo mi giyier ng'at achiel ma bro bedo ka rakore kod jatend piny Kenya William Ruto e debe. Adonwa dhi it gazet mano mar 8 mar gazet ni mano mar Daily Nation kama koro iwacho ni
UDA popularity on test as Gachagua tours Emuru Wadikir. Wang'ano odiochieng' makawuono jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua biro bedo ka timo limbe mare mano e kaunti ma Narok kendo bo bedo ka ochopo e kar chung' od bura ma Emuru Wadikir. Kakoro nyaka sani iwacho ni mano en tem kaponi wang'e ni Emuru Wadikir en achiel kuom kuonde ma duond bura mano mar UDA ema nitiere kod mbi. To par ni yiero madundo mano mar duond kar chung' od bura ma Emuru Wadikir jachung' mano mar DCP Vincent Rotich ne oyudo kwan ombulu 760 ka jachung' mano mar duond bura mar UDA David Keter ne oyudo kwan ombulu 18,266. Gachagua oramo ni en nyako chopa Emuru Wadikir mar mondo mi ong'is jopiny ma Emuru Wadikir kotudore kod singo ma sirikal osekoso chopo negi kaachiel kod sirikal koso rito ratiro margi mag lowo. Jotelo mopogore opogore osechiwo ne siem ni kik onyon Emuru Wadikir. Jotelo mamoko mano moriwo kanyo seneta jatend kweth mathoth e senate mano Aaron Cheruiyot kaachiel kod seneta mano ma Uasin Gishu Jackson Mandago ginto ging'isa Gachagua ni dhi adhiya kisedhi to kik ipar ni koro jo Emuru Wadikir biro bedo ka donje DCP oyo. Jatelo moro amora yiene limo kumoro amora mak mana ni koro kik igo kwano ni mago koro mbulu magi. Hapa ni Joyce Gachagua temo hitin to kata golo kura moko nikech wang'eyo ka popularity mar Kenya kata kaka wadhi bedo kwa dhi yiero jatend piny no yudo sira ahinya sana to Rift Valley. Koro hapa ni en strategy mar Rigathi Gachagua kata jatend party mar DCP Rigathi Gachagua mondo mi enbe nikech nitie seyo mosebedo ni nitie kaka jatend piny William Ruto pogo kura ma Mount Kenya kachacha. Koro embe neno nitie kaka odwa tiyo gi trick mondo mi embe one kaka opogo kura mag Rift Valley. To kineno yiero adundo mane ji odhie bang' mane jaod bura ma Emuru Wadikir Johana Ng'eno wito ngimane. Pogruok e kind UDA man kaka gisewacho ne UDA no yombogi almost 18,000 to DCP ne 10,000. Koro oneno kata nitie paro moro moneno ni ko temo go campaign kata ko temo keto maino moro sana to jo Emuru Wadikir ginenore no nyalo choro namba ni odhi mbele mopogore gi 10,000 mano kapok yiero mar 2027 ochopo. To kendo penjo makoro nego penjere ni ere gimomiyo en Emuru Wadikir nikech o single out this constituency. Interest mane ma en ge constituency ni koso ere connection ma en go gi constituency ni momiyo koro jopiny kata jo mago kura kata jodak ma Emuru Wadikir onego penjere nikech neno nyoro kacha ne nitie kanda moro kata video moro mane wuothe mbui kane ogoyo ne mane osewito ngimane Johana Ng'eno min Johana Ng'eno wach mono kendo ne giwuoyo kendo neno ka orwake mondo odhi otim campaign ma koro waketo wang'wa kendo wakwajo Emuru Wadikir mondo ket kwe sama jalup jatend piny mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua dhi limo gi Joyce. Nyakwana muge jong matut kotudore kod mani nyalo somo it gazet mar 8 mar gazedni mano ma Daily Nation. Ka wadhi mbele adon wang'eya ni machinglo manitiere it gazet mar 16 mar gazet mar Daily Nation kanyo machinglo makamano kwang'eye adon ni nyakwana muge jong bende oyuda ne achiel kachiel to bende nyalo pongo gi wiye ni machinglo makamano nyiso nang'o. Wang'eyo ni nitiere jomopogore opogore makoro iseyo kotudore kod medruok e njore e pacho kayo osebed kiseyo NCIC ni ok tim tijgi National Police Service kaachiel kod migao mano mochung' ne wechego mag arita e pacho kae. King'iyo machinglo makama Moses ang'e ni gin weche matimore e pacho ka kendo nyadendi ma ochor sura ne kanyo korwako law mapapo kendo wicho dhoge lipstick marakwar bende nyalo pongo gi wiwa ni to en ng'a to wang'eyo gigo ma yando wacho bende. Joyce wachako gimo attract ahinya tineno kaka nyadendi no wiro dhoge lipsticks neno okwar ha wiche to mbele kanyo neno nitie wuoche moko mo nigi logo kata mar ICC. Waseneno ICC ok nyien Kenya kae nyecho waseneno 207 ne gibiro kendo ne gima nokelo weche mang'eny ahinya e pacho ka. Koro neno ka ICC be oketo wuoche ne ni kanyo. To king'iyo ng'eye kanyo ero nitie wacho ni dark cloud ni malo kanyo to dark cloud ni nitie gika chwer koa malo nitie National Police Service bo olungore ko ng'iyo piny to NCIC to koro oumo wiye e kuoyo kabisa ok dwa ng'iyo kata malo.
to Ministry of Interior be ema temo golo gik moko machal bubbles to onge gima timore. Koro sana to NCIC ni to koro kudwa weche mang'eny en oumo wiye. Ma wang'eyo gik ma kata NCIC wang'eyo nosetemo golo weche mopogore opogore, kata gisetemo invite kata gisetemo luongo jo sana jo siasa mosekelo ka kelo weche mochochni kata ma hate speech, to pok waneno ka gichopo e nyime, kendo iseno mana ka ng'eny gi wacho ni ok gibi chopo ni gin targeted politically. National Police Service bineno ko ling'aling'a, koro en wach matek, to guns gi be pod niania kodwa ka, nikech ineno ka gun en dark cloud ahinya ma chalo mana koth madwa chwe, to osechako chwer. Ineno ka ochwer wang'eyo ni koth en ga colorless kata pi en colorless. Ineno ma dark cloud ni kata rumbi mamalo ni nitie machwero makwar, to wang'eyo ni red is associated gi remo. Koro en wach malit ahinya, jo neno kata jo winjo be nyalo neno kaka gi interpret Joyce. Nyakwara Mugejo ngimbini nyalo ng'iyo machinglo makamano tipong'o gi wiyi ni to en ng'ato ng'ama ochung' kanyo United Alternative Government. Bende wang'eyo ng'ama yando loso e lo United Alternative Government ka koro gitemo mar mondo mi giluonga ne do mochung' ne piny mangima mondo biane onon gigo matimore pachoka kotudore kod wechego mago mag goods. Mano bende ema miya dwani waket tenge gazet mano mar Daily Nation. Wang'eyo ne wach mag gazet mano mar The Standard omiyo peke it gazet mokwongo kaeto walor nonro mar gazet. Kalon naseng'iyo weche gazet mar The Standard gintiere mana kod weche maket kod mago manitiere gazet mano mar Daily Nation. King'iyo The Standard it gazet mokwongo kanyo gin bende ne gimulo kotudore kod VIPs auchiel mano wito ngimagi e masira mar kalapapla pacho kae. Kopogore kod mano wang'i wach maduong' kanyo oniwa ona mano makoro ket kanyo. Jo Kenya nitiere kar kendgi. Kinno pichni mag jogo moket kanyo gin moko kuom jogo ma gin jotelo ma owinjo bed ni konyo e kedo ne ratiro mago mag jo Kenya, kata miyo jo Kenya yudo ratiro margi kaponi nitiere gimoro amora marach motimore negi. Inno kanyo ka nitiere migepe ma ochung' ma omiting' mano mar rito jo Kenya, sani koro miyo jo Kenya odong' kar kendgi. Iseyo National Police Service, DCI, ODPP, IPOA, NCIC kaachiel kod od bura mamalo manyaka sani koro osebedo ka obeta to neno ka wechego mago mag siasa kata liet mar siasa medore, wechego mag njore medore pachoka, to onge gimoro amora magitimo. Yes, picha moket kara ma Standard oketo ni neno ka gin jogo mido kendo gin jok manigi mbi kata gin jok ma nigi responsibilities ahinya sana to makoro wadong' mana gi 354 days to mondo wadhi e yiero ni. Wang'eyo ni DCI otimo nonro, speaker enemo oloso kendo keto weche makare, to gi NCIC ni weche mag rochni kata mag arita kwe kata mag siasa sana mag guns gi waseneno ka itima nonro, to pok waneno ng'at mo otere do kachacha mo osetergi, lakini pok waneno jok miwacho ni pesa go, nikech adieri makende guns nitie kama giyude pesa, kendo en saka sa iwacho ni gibedo financed. Sirikal seyo opposition, to opposition seyo sirikal gin magi finance gi. Koro penjo maduong' ma jo Kenya penjo to ang'o momiyo joma finance kata joma golo pesa gi, nikech wan gadier ni komak jogol pesa gi to jogi kata jore kata guns gi ok nyal dhi disrupt to political rallies madhi mbele. To waseneno kachacha chien kachacha mabe nitie nyaka chik manyocho gole doho manyoche temo gayo kata manyoche temo tamo main speaker sani Moses Wetangula to gi nyawadgi mar Senate mondo mi kik giwuog oko kata mondo mi gi participate siasa madhi mbele, nikech onego gibed non-partisan samoro migo e siasa. To adieri makende pod waneno ka giwuok oko kendo gine rally kendo gitemo gone campaign kata gitemo siro ma en jatend piny sani William Ruto, kata iseno ka development agenda mopogore weekend ka gi weekend gine podium, to samora mora migi microphone to ena politics. Koro jo Kenya ni kama tek, to mogik to NCIC boss makoro be osebedo ka golo kata osebedo ka golo summons, to summons gi Joyce pok waneno ng'amo hona mochopo e nyimgi, nikech neno ma samoro ma golo summon to jo siasa giwegi wacho ni wan ma wan targeted. Kiluong koni wan ma wan targeted. Koro nikech jo opposition wacho no opposition ema bedo targeted, jo sirikal to kotimo gimoro to onge gimetimo, koro ng'e adiera tek ahinya. To mano bende madwa ni kwaloro nonro mar gazet, ang'iyo machinglo manitiere gazet mano mar The Standard, it gazet mar 14 kanyo, kaeto watieka nonro mar gazet. King'iyo machinglo makamano adwa ni wayude achiel kachiel mar mondo mi Nyakwara Mugejo bende ong'iyane kotudore kod gigo ma aneno ka nitiere sura mar ng'at ma ochung' kumondik kanyo ni President of the Republic of Kenya.
kwa ng'iyo sura ne kanyo wang'eyo ni president en ng'a waduto. To king'iyo gik mowacho gi gima nyaguok moro wacho piny kanyo gin gigo ma opogore. Moses kawatieko. Joyce ng'eni wang'eyo behavior mag guok koyieng to nindoga. Most of the time guok ohero nindo tulia. To guok kata sama move kata sama hunting ohero pant kata wacho ohero yueyo gi dhoge. Tineno kwa guogwa ni nano ni ene ng'wech ok ochung' o move to ondik kanyo ni yes because that's the work of the government. Guogwa ni move to jama mochung' e podium kata ma waneno bandera mar Kenya ni the President Republic of Kenya to wacho ni going forward with ODM in the government, opposition must desist now from using and sponsoring violence. Koro wakia ni violence. Wacho kamano to nyaguok to duoke ni yes because that's the work of the government. Koro penjo en ni ng'ama osebedo ka tulo jonjore makelo tulo mag siasa e romo opogore. Moses kachiel kod wach ni mogik ka watieko. En wach ma tek ahinya dhi mbele kech koro en wanyo ni double speak. Wakwayo mana jo hera kata nyikwara mogi kamoro amora ma gintie to sana e county was ang'wen madongo mondo giket kwe. Politics ibigo kendo politics biro dhi nyime kendo nitie moro ma 2027 nitie moro ma 2032 lakini ngima ok nyal timne reverse kata onge spare moro. Koro waket kwe ko samora mora ma wadhie siasa gi waneni wabedo makare mondo kik wabed used Joyce. Erokamano e nyamo siso chieng' kuom kaw thuolo mari okinyi makawuono mar bire nonro mar gazet nyakwara muge jonga kaw mana yueyo madundo kaita duoko twak mokwongo e chenro mar Upenya. Kik idhi mabor. Asante kwa Sabato. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, RS achiel okinyi nyaka sadek okinyi kod an Lorina Chen. Wakelo ni nyasi e ot kama intiere. Wan gi jothum manigi huma kod thum mamit moloyo. Wajanja meditate puonjo ji gimoro ganda ma okeo jo kanyada. Kae ema mor nitiere. Giko juma ka juma, mana e Ramogi TV, Lind Ramogi kod DJ Kolo, tayo ni chenro maliet mar thum Dagmor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Nyakwar Ramogi, gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gintiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona kuonga igu kuogo kongo. Igoro nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalit Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich, saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar Gin Kanye. Kik bai.
kitgi gi timbegi. Woru yanyi to la urani ami doctor de ami doctor de nyako no bitichadi. Dhi kambasi nu du omnyane. Emane kelo jiwechu. Bedo piny duol mar poro wach gi rawere gi yudo puonj mong'ith. Wuon dala kanotho ne nyaka bobia. Madhako kata mamama. To tinde sani manok timre. Thum mar puch mamiyo oganda mor kinde duto kendo nyiso kit oganda Luo. Ogwanjo ng'at mokendo nyako marach miwinje kong'iso min geno mama. Konya mana here. Ang'i kako chal. Thieth kachiel kod kit chiemo manyachon. Duto mana e chenro mar 111. E Ramogi TV, Jumapil, sa 12:30 ma midhiambo. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Mana e Ramogi TV, ngeso ka ngeso, sa 3 okinyi. Kik bai. Machiegni nyaka Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod chenro marwa mar okinyi ma kawuono. Gi thuolo ni wadonjo achiel kachiel e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya. Ka okinyi ma kawuono wadwa twak kotudore kod chenro mano mar yiero skunde mag senior secondary. Wang'eyo ni kochakore chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 8 mano ma higa ni, jopuonjre manitiere greda mar 9 bro bedo ka yudo thuolo mano mar yiero skunde mopogore opogore ma owinjo bed ni giriwore godo e grade mar 10 kata e senior secondary schools. Te kinde ma chenro makamano bro bedo ka chakore ayanga, in kaka janyuola, in kaka japuonjo, winjo bed ni konyo nyathini e yiero skul e yo machalo nade. Kalore ni wang'eyo ni grade mar 10 e kama koro jopuonjre yudo thuolo mano mar yiero career paths mopogore opogore magidwa timo. Ng'ama dwaro dhi timo wechego mago mag STEM, ng'ama dwaro dhi timo wechego mago mag arts kachiel kod kit somo mamoko, winjo bed ni ng'eyo ni to en skul mane mwinjo bed na yiero mar mondo mi atim kit somo mabro bedo katimo e ngimana mambele. To kinde ma magi duto timore nyaka Ramogi Ajwang' bende wang'eyo ni gin skunde adi mwinjo bed ni yiero. To bende jonyuol winjo bed ni ng'eyo nikech e kinde gi ok winjo bed ni janyuol yiero skul kalore ni mae skul mosebedo katimo maber. Wang'eyo ne kinde mokalo chien e kinde mano tiyo kod lai mar somo mano mar 844, jonyuol kinde mathoth ne ng'iyo ni an adwaro ni nyathina odhi e skul makama kalore ni skul ni mosebedo katimo maber. To e kinde ni winjo bed ni ng'iyo ni skul ma nyathina ne dhiye oda timo career path mano mar STEM, bende offer STEM, bende offer wechego mago mag sports, kose iyiere yo machalo nade. Mane momiyo okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' abo bedo kae kod welo ariyo, wendo na machielo mano Lucas Ouma Oluoch ma en japuonj maduong' mano mar Lavington Primary School abo bedo ka oriwore kodwa e kinde modhi mbele kod twak marwa. Gi thuolo ni antiere kae kod Ochieng' Gor ma
en okila. Ang'eni ng'ato nyalo bedo ka penjore ni okila tiluongo nang'o e wechego mago mag somo. Kata kamano nitiere bura ma yando chwalo kata yande gin tere do kanyo kotudore kod wechegi mag somo. Ahinya kotudore kod skunde ma offer career paths mopogore opogore mobedo ka oleronwa. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 30600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan mini nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni wakili e twak mar okinyi makawuono gino ni chiwo maber. Erokamano ahinya Joyce, chiwo maber. Machiegni. Erokamano kuom rwaka mondo wa dontie weche mag somo. To mana kaka iwacho ji mang'eny ne penja ahinya kana keto posta ni wabiro discuss weche mag CBC. Ni tinda practice CBC law. Ng'ato nyalo penjore ni ere kaka itudori kod wechego mag CBC. Ranyiso gi ni an ok en expert, nitie mwalimu mang' ne nyiswa kaka wechego dhi. Mara en mana ng'iyo kaka nwadhi e doho e weche mag CBC kane sirikal odagi upload subject combination mag mar nyathi mane timo a particular pathway. Koro mane mang' na discuss matin. Kinyalo mano leronwa ni ne obede yo machalo nade, ang'o mano timore kaloni kod subject mane nyathino dwaro ne onge kanye, to ang'o mano timore kinde bura makamano mar mondo mi jopuonjre ma seche moko nitiere grade mar 9 ikore mar dhi e grade mar 10 ong'e gigo mowinjo bed ni gitimo, kik giyudore kama seche moko ket kod mano mane japuonjre no yudore. Erokamano. Japuonjre ne nitie St. Mary School Yala, to ne en gi subject combination mag sports. Nohero timo gige sports gi. Koro subject ne giseyiero mano nosebed nosepuonjgi. Do winjo kiwacho ni nitie mandatory subjects magin 4 ka, kasto koro moko magiyiero mag pathway. En sports and recreation. Koro ka nosepuonjgi for dweche 6 kane koro mondo gi upload mondo mi koro tinde ngeni examination itimo every other year kaka ni se explain no. An CBC no podo chanda matin winjo, but nitie exams magitimo NEC exams. Koro ka no dhi upload subject combination mano se yiero to gine no tamore portal kuma gi kete subjects go. Koro ka no adhi wandiko ne Ministry of Education wa timo demand letter wanyiso gini une mano miyo jogi nyithi school combination aila gi. Koro sani ka gido upload tinyiso gi ni system ok nyal upload. To nok gidwoko wa. Koro mano miyo wadhi e doho. Ka no wadhi e doho to NEC nonyiso court ni gitemo mondo mi iluon teething problems. Negi plan ni mondo ji tete ng'ato ka ng'ato mano yiero subject combinations ge mondo odonje system, but ne pod gin gi problems mane gi promise doho ne gi dhi loso in a short while. Koro ka nwadok e court bang' jumbe 2 to ne gibiro magiwacho ni ne giseloso ma nyathino bende nose upload subject combinations mano dwaro. Koro mano was the issue. It was a small issue. Mano noko winjo wadhi kate doho ka depo ni gitimo kaka nwadwaro demand letter, but koro we had to go to court. Nudhi e doho kaloni skule mano dagi kose neke mano dagi? Ministry of Education. Of course NEC ni under Ministry of Education. Koro Ministry of Education mano wanyiso ke system en mar ministry ok en mar particular school. But nyathino se yiero school kano ilo pathways gi kaka isewacho ok nyadhi adhi school moro ni school ni netimo maber tinde o change. Koro en oseyiero Yala mondo dhi otim gige science, sport science, ya. Koro kose puonjgi magi otieko dweche 6, koro kinyiso gi ni koro ok unyal timo gini. Yier subject moro. Ti iyudo ni in the process penji chiegni ma kichako subject moro kendo like idhi dong chien, ya. Koro mano emano miyo warete do mondo odhi adhi mbele gi subjects mano timo. Koro ministry mane dwa tamore. Actually nitiyo gi tok teko, iwacho itemo manyo ng'ama nyalo konyi to ne onge. Koro mano miyo wadhi e doho mondo wayud konyruok. To anyalo wacho ni e kinde mane japuonjre ni oyiero subject combination no ka nitiere skul makamano, nyalo bedo ni jotend skunde bende seche moko podi okelewa gini ahinya kaluwore ni osepuonje kuom thuolo mar dweche 6, koro chopo sama owinjo bende odhi timo penj koka skul bende koro wacho ni yier subject machielo kaloni ni ma onge. Kosa ang'o matimore? No ken ni onge. Subject ne nitie kendo ni puonjogi.
kata jopuonje lewa kata oge lewa to mano to koro experts ang ne nyiswa kecha ne nitie kane CBC chakore nyaparo ni the president mar LSK machon Nelson Havi nodhi e court ko challenge a wach mar CBC matinde iluongo ni CBE kano wacho ni ne onge participation ji ne ok winji both jonyuol nyithindo nyaka jopuonj but court nowacho ni ok wanyal gole nikech machielo cha nosegol koro wabiro madhi kode mbele mos koro subject mano yiero gi gintie kendo ipuonjogi kata kane jok mane dwa join kendo grade 9 ne pod gin gi thuolo mar yiero subjects go but koro ne wacho ni ka nyathi ni noseyiero subject to ok nyal mi thuolo mondo upload gi system why would you still tiende mondo pod ikete ne jok mabiro tokgi giyiero kasto ka gitieko dweche auchiel kata tam achiel tiyudo ni ok ginyal dhi mbele gi somo subject mana giyiero koro it was system, it was not the school itself. Matine ni migao mochung' ne wechego mag somo kachiel kod neke mane nitiere kod ng'ikruok kanyo kalo ni subjects nitiere ipuonjogi lakini koro ketogi e portal kacha ema koro ne bedo mateka ilero kanyo makara ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak mwalimu Lucas Ouma Oluoch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School bore Nairobi ka mar mondo mi oriwre kod wetwak gi thuolo ni oyawre mwalimu agino ni chiew maber ayawre achiew maber kendo ago erokamano kuom luonga ka ang'eno wadhi bedo gi twak maber wadhi bedo kod twak makare ahinya kalore ni chenro mano mar yiero skunde mago mag senior secondary owinjo bed ni chakore ayanga mana kinyalo nyiswa ni thuolo ma ochiw mano mar yiero skunde mago mag senior secondary ma jopuonjre manitiere grade mar 9 biro bedo ka yiero mondo gidonje grade mar 10 mano ma higa manyien chenro makamane thuolo ma ochiwe ng'isa kanyo ni en kochakore chieng' tarik 24 nyaka tarik 11 mar dwe mar 9 mano ma higa ni bende thuolo moromo to ginang'o giri ma jopuonjre manitiere grade mar 9 winjo bed ni ng'eyo e kinde gi makoro yawne gi thuolo mondo giyiere skunde ma gigombo riwore godo. Erokamano kaka nya wacho ni grade 10 selection chakre tarik 24 nyaka tarik 11 ma September. Ang'eno thuolo moketno biro romo kaka wan jopuonj mondo waler namba 1 waler jonyuol waler nyithindo mondo giyier schools subject combination maber ma janyuol kantiere gik manotimore marach mokalo again this time round ok gibi betie kamano. Kiwacho ni this time round ok bibete matene ni kinde mokalo chena ngoma nitiere mugeno ni this time ok dibede mwalimu kiwinjo kaka nende wakili wacho ka nitiere nyithindo moko no yiero notimo subject selection to ne gibedo uploaded kori no kaka mano bedo hamano tido ka nyathi ng'at monego bed nyathi monego bed donjo grade 10 en modhi bedo gi shida. Koro this time round olose maber kabisa ma portal no kaka jo ministry okete inwango ni janyuol be nyalo donjo i portal ni ginen gimo ma jo wabro dhi adhiya kachiel ma janyuol dhi ng'eyo en ang'o monego bed ni monego bed natimo ka to onego bed natime nade ka nyalo wacho ni kaka sani gino kete maler ibro nwango ni sani nitie gima iluongo ni career pathway checker ma onge gimo mibro yudo ni janyuol koro kata japuonj yudo kaka wan jopuonj yudo ka ang'eyo no candidate ni ober ga ikwano yes inyalo yudo no ober ikwano to idwa ni otim STEM lakini ober ikwano to STEM odwa notim ni max modhi nwango ka ok bi rome to be gima jaka jonyuol bende ng'e iwacho ni onge ranking lakini nitiere merit nyiso ni ka thindo gi timo penj gibro luongi senior school as per their performance mama no kik ng'ato no maiti matima hamano wana gi jokojolo hamano koro nyaka ging'eno ginen gimo ma serious penj biro chakre tarik 23 wadwe mar 10
nyaka tarik 31 mar dwe mar 10. Koro thuolo no nyaka Wahia bende ikre. To imachielo ni endo, apart from pathway check-up mantiere ni, wachibiro nwang'o kaka sani yudo ka goto wacho ni an adwaro school A. Kaka wakili otiyo ka, let's say, no, St. Mary's Yala. Watig subject combination moro kaka agriculture, biology, kodo chemistry. Ibro nwang'o kaka maka oketni, nocha kabro bidi subject combination, ibro neno kaka gino dhi donjo maler. Ibro nwang'o ni school ni timo maendo. But gima nyaka jonyuol bende ng'e ni wanyalo kawo Wahia mang'eny kaka iluo kaka pinywa maluo ka. Ginyalo wacho wan kila mtu dwa mana dhi yala, kila mtu dwa mana dhi yala. Ama nyiri winjo ng'eny gi wacho na wadwa mana dhi Rangalaka, under C1 school. Koro onego gima ging'e ka Wahia oyiero schools gi mang'eny ahinya, to Wahia duto te ok bi luonge school cha. Koro onego bed gima kaka jopuonj bende inyiso jonyuol no skunde ma wan go gi duto te gin gibeyo. To gima nyaka ng'en subject combination mabedo offered in those schools Wahia kaachiel kod jonyuol ong'eyo maler kabisa. Yena mar mondo mi aduok wakiletwa kapok wadhi kata wechego mag subject combination kaachiel kod school selection, nikech bende nitiere kidieje mowinjo be ni yiere school kochakore C1 nyaka C4 ibo bedo ke ileronwa makare. Wakili kaduokie twak winjo kanyo ni winjo be ni jonyuola be ni ng'eyo wach ni eyo makare. Ekinde makoro ne uchung' ne japuonjre no makoro ekinde makosetimo timo kit somo no kuom thuolo kaeto kochopo sama koro winjo be no upload e portal kacha ema koro kia. En janyuol mar nyathini ema ne oluongi mar mondo mi kony nyathine kosen skula. Penjo mapenji ni bende jonyuola nyaka sani bende giwinjo kit somo ni eyo makare ma ginyalo konyo nyithindgi e yiero skul makare kaachiel kata yiero subject combination eyo makare. Wakili. Erokamano. Skul noko luonga. Nwatimo ne janyuol. Iluongo ni petitioner then Grace Ambok no nyisa na nyalo wacho kech be mano refer kone. To na fwenyo ni owinjo gi chama tut. Mana nyisa ni kar mondo an mabi. Ene madino biro. Nikech oelewa mana kaka mwalimu elewa. No explain na gigo properly kane pok adhi e court. Mano miyo tije obedo mayot. Koro nitie jonyuol mawinjo gino kabisa. To samoro nitie jonyuol be mapod nigi challenges kone gi kocha. Koro we need a wholesome approach. Mana kaka japuonj wacho ni gibiro nyiso jonyuol. Nitie jonyuol mapok owinjo. Koro biro kawo jopuonj kata mana ministry officials mondo gitem elimisha jonyuol mondo owinj gini. But case mana timo to janyuol no ne winjo gino kabisa yo matut ahinya. Manyalo wacho ni nitiere jonyuol moko ma gin ginyalo guide nyithindgi e yo makare. Bong'ise ni ma e gima ihero ka iminyalo dhi e yo makare. Nitie jonyuol matimo guidance. Koro giwa be ne fani ng'eni nitie nyithindo moko be mane gine gi odagi donjo. Subject combination gino odagi bedo uploaded. Koro ka gin kane koro gi approach don koro gin jonyuol mag school no, they realize moko ne wacho ni kodagi donjo ok owinjo chand ministry. Nyithindwa gi mondo oloki. Koro gino gido thagore gi ministry. But jonyuol moko ong'eyo ratich gi, ging'eyo ni nyithindgi go nosepuonji. Kendo en ratiro mar nyathi, iluongo ni best interest of the child. Ema owinjo bed ni ng'iyo seche duto e yore mag somo gi. Koro gi case mano timo no okonyo nyaka nyithindo mamoko mane were not part of the case. Mwalimu adwa ni ilernwa makare wechego mag subject combination nikech wang'eyo ni kit somo mano mar STEM, kit somo mano mar CBC wantiere kod career pathways mana adek, wantiere kod STEM, wantiere kod arts and sport kaachiel kod social sciences. Jopuonjre winjo bed ni bedo kod wanyalo wacho ni subject combination winjo bed ni bedo nade. To wang'eyo ni subject combination, akia ni subject combination ema lead to yiero school kositime yo machalo nade e CBC ka. Erokamano kendo. Chakre wuok tich. Gima ibiro timo, gima nyaka wang'e ni yiero subject combination ka, namba achiel, wabiro timo gimiluongo ni interest mar nyathi. Iwinjo kanyo? Koro interest mar nyathini emochako, emobiro kuongo go. But kwa duogo chien matin, wadhi chako gi personality, kwa personality, to wabiro interest mar nyathi. Kwaseyudo interest mar nyathi, to wabiro rango skills,
kwaserango skills tayo wabro dhi values. Koro chakno personality kanyo. Personality kanyo ng'iyango mwalimu. Koro personality ing'e gima timre jokanyana minwang'o ni nyithindo madhi riero subject selection gi wachako gi achaka ni in what is your career to waweyo interest mabiro personality. What is your career? Matende ni penje no gombo bedo ang'o ko obedo ng'ama duong'. Kapok abiro i career tabiro kore interest kamon. Onego beno wachako i career ka i interest manyathi. To gini onego beno gini is intrinsic ma nyathi won. Emonego beno wacho no adwaro an gi magombo ga area of interest mara en ga ma kod ino. Iwinjo. Koro kwa chako kanyo endo antiere model mo kai manene makata jo ministry be gine temo mondo watigo kabisa iluongo no RIASEC model ma nyiso wacho ochung'no realistic, I ochung'no investigative, alafu A ochung'no artistic, S ochung'no social, E ochung'no enterprising, alafu C en conventional. Koro ibro no ukai mondo beno wachake mondi ke kwa biro i career. Wacho no beno kaka the first R. Let me pick the first R. Ma wacho no realistic. Nyathi aina ni en nyathi machal nade. Ibro yudo ka nyathi aina ni en nyathi ma o enjoy ibro ko hero gik moko mitimo gi lwedo. Utimo gik motio ni kata gik motimo gi lwedo gi ohero kabisa. Koro magi mido kai mabro yuwa kai mabro wo kagin kaka ji engineers, mechanics dhi wo kaendo. To gima nyaki ng'ego with this model ni seche duto te iboga kawe adek. Koro yudo onge nyathi manyalo kawe classic kata en realistic kende. Ibro nyongo en realistic to en kata at the same time en go investigative, alafu at the same time yudo ken conventional. Winjo. Koro magi endo kaka this model. Koko kete ni koro yudo ko nyithindo gi kwase somo gi gini wuok nade. Ntie gimono go beni luongo ni psychometric test ama aptitude test. Mono go beni timo ne nyithindo gi. To skunde waduto timo kata mag piny luo kacha. O psychometric test en gimo manyalo en gimi timatima no chinwa inyalo kata nwange gine ma yo mbui ka to itimatima igolo kata penjo kata na bich kende. Imiyo nyathi ka nyathi class. To gichan en penjo kacha to nyathi duoko. Kose duoko to japuonj kao to rango. Kose rango to kaka nyathi ni oduoko penjo gi. Mae donjo ga ka. Koro kose donjo ka kore ko luonge. Ti ipenjo areas of interest adek. To bro wacho ni adek go endo. Kose wacho ni adek to ai wacho mane mi hero kabisa. To wachina na hero ma. Koro kiwuok kanyo udhi career. Koro nyalo wacho an ka ahero ndiko, to ahero somo. Mano watera tiri law. Iwinjo. Koro ko kaja ni koro wadhi jago career lawyer. Iwinjo kanyo. Koro kichopo sera ngono kiteri lawyer ka kisebedo udhi timo law. Koro kwa biro ni pathways. Tirangon koro bas pathway man madwa donjo kode kae. Wadonjo mana kode social sciences. Iwinjo kanyo. The same kod ng'at mabe ohero gik moko mineno mitimo hands on agino go endo ma just time. Koro mago bende itimo gi duto te to lakini be gima nyaka ing'e. Ndiri subject combinations moko mibro yudo ka okawo ja social sciences ntie kanyo STEM yudo ka subject mo STEM be nie kanyo. Koro ko donjo hamano tibro nwango ka career pathways mage bro dhi medre or gidhi bedo madongo. Yes. Atukoro nitiere subjects moko ma kinde mathoth wacho ni mago gin subjects mwinjo be ni kata cross career paths go duto STEM, social sciences, kachel kod arts and sports gin kaka mage mwalimu. Aya igin ka jogi bro dhi senior school nti compulsory subjects magi bro timo kacho endo kaka English, maths, mathematics be koro dhi pogore kacha ntiere essential mathematics kod core mathematics. Koro ibro yudo ka alafu ntie nyaka bedie community service learning bende ntie. Koro
Magi duto gidhi somo apart from gima nyathine dhi yiero kaendo. Koro sama gidhi somo to gima be nyaka ing'e. No sama subject combination osetim. Wang to nyaka wanwang'e kare. Nwach kosetime chenjo gini dhi bedo matek. Ing'en kaka mokalo chani wachon kochopo grade 10 ka gibiro dhi grade 11 inyalo loke. Wang ni makoseliere ka to hamane kaka obiro dhi maonge loko koro gini nyaka wanwang'e maler, janyuol nyaka ng'e gimidwaro kacha, jopuonj sa obedo trained masani jopuonj gibiro lerowa maler makta be kaber to ka bang'e kanyo tabiro chiwo kaka kata jonyuol ka ng'ato ne dala kacha saben kata gi sime moro to ala kamo kacha to oranga gino nego bene timo to wabiro bedo maber kaka nyuola. Yena mar mondo mi aduok wakileto wang'eyo ni lai mar somo manyien mano mar CBC en gino ma piny Kenya koka ne ochako kendo kata bedo ni ng'ikruok wanyalo wacho ni teething problems pod nitiere matin koni kod kocha kendo wang'eyo ni class man nitiere grade mar 10 sani ma class mokwongo ma wantiere godo kata wanyalo wacho ni mane pioneer class ma wantiere godo mano mar grade mar 10 kendo madhi donjo mano higa manyien ma wanyalo wacho ni tielo mar 2 kata kamane kinde makoro ne untiere bura maro king'iyo kit kaka migawo mar somo ne o handle case makamano makoro jonyuol ne ng'ur ni japuonjre osesomo subjects makamagi to koro kunyala upload e portal kwang'iyo migawo mar somo generally bende giseikore mano mar rieyo sekta mar somo yo makare kosene gikawo challenge makamane yo machalo nang'o wakili. Erokamano. Gigo manyien duto samoro bedo ga gi challenges miluongo ni teething problems go. To ng'ato ka ng'ato achana mwalimu nosome bwo gina mar 844 go so wan kaka wan jo 844 wan eno man Marano was the best. Jok manotimo ma mbele wachani luongo nang'o gin bende ne gideno mana ni margi no was the best. Koro CBC kako biro ne nitie a lot of resistance. Ji mang'eny nok winje ng'eni gimoro ka ng'ato ok winji to mokwongo iwacho mana ni gino ok ber. Yeah. To kana neno kaka ministry no respond sana Jonek emane o respond ministry ben wasu Jonek wasu ministry bende PS to gi CS they are very positive negi kaw gina yo ma kare kata challenge man wakelo no negi wacho ni challenge no to no sebedo lakini gigi gin gima nyien mwatema mos mondo wane kaka obro dhi malo nacha oloth mos kata kot no yie kodgi ne gik manyien mobiro kaka CBC jomoko ok bi understand but in the long run bang'e kore gibiro ne berne kaka chon wacho ni bedo book ber biro bang'. Koro kata wana pinge to samoro nya pinga out of ignorance nikech ok ing'e malong'o ok ing'e matut nikech neno ni gik manose change ji resist ga change. Koro gima waseng'iyo go cha mano neno ni ber barapa ni CBC jipod nigi nitie joma wacho ni ober nitie joma wacho ni system okadho kae mana ber but it is something ma owinjo benu wa promote wa konyre mondo obed maber in the coming future but mana kaka mwalimu osewacho ni it is clearer nyathi yiero gima odwa timo mohero chon to mano nyalo bedo maber kendo nyalo bedo marach nikech samoro interest mag dhano be lokore samoro an kanane form 1 no kada bedo lawyer but kadhi e form 4 to realize ni ma gima dwaro timo but sani ng'eni kore wacho ni kiseyiere tidhi kode makare koro pacho change mwalimu kanyo wadwano ubu konywa guys dhano yiene loko pach it is only fools who don't change their mind. Koro samoro nyathi moro nohero gima kama but he realize ni after 1 year or 2 gik modwa timo pogore koro owinjo beni yiene ng'ato mondo oyier pathway mapod oneno ka aligned gi interest ni as at that time. Mwalimu kata bedo ni wacho ni onge loko paro kiseyiere to koro nyaka ringa kode makata koro turi to koro nyathi nyaka yieya kode nyaka giko kose nyalo chopo kuma ng'ato nyalo loko paro kose koro kiloko paro to nyaka koro idog chien idok nuoyo kose ang'o manyalo timore. Ing'eni ECB ka onge nuoyo en na gwere to dhi kakuwuok ne kakodhi gima jak wang'e ni sani ibro yudo ka migawo motelo no somo otemo kabisa nwach kidhi rangi do ka kata pipi kichako from preschool
kidhi i website ibro yudo ka onego bed ni gini en gima schools onego bed ni cheko irango from preschool onego bed gi neno no magi ne nyithindo gi interest gi gin magi from ma primary be nitie upper primary nitie junior school and senior school koro gini gima timre gima nyaka wang'e mokwongo in nurturing every learner's potential jopuonj kaachiel jonyuol nyaka hakikisha ni gini en gimo ma ging'eyo to kaka asena wacho niendo wang' biro bedo ma onge janyuol mabiro ywak ni nyathine no schools manodwaro noyiero magi to jopuonj omiye magi paro bang'e abro biro icheka kanyo maber pathway cheka mondo explain maler mondo jopiny ong'e. Kinyalo mana explain wa sani pathway cheka no eyo makare mwalimu. Aya, koro i pathway cheka cha biro yudo ka ndwa sewuok i interest chande. Bo waseyudo ni nyathini dwa timo law kaka wakili kama. Gide kacha talafu ndiko kacha no lawyer. Kosendiko in a system kanyo no lawyer to dhi golo all the probable subject combinations. Iwinjo kanyo. Kagisewuok duto te. Koro en upon japuonj nyathi kaachiel gi janyuol mondo giyier skunde gi. Kanyo ma koro skunde abiro go. Wan gi skunde aboro. C1 wan go adek, C2 ariyo, C3 ariyo, gi C1 achiel. Gi C4 achiel. Wachak gi C4. C4 en school iwacho na a day school machiegni kuma nyathini biro ga somendo. Inyalo nwang'o ka nyathi nyalo wacho C4 mara awuok e piny luo ka tadwa mnan C4 mara obedo ta Mombasa. Niwachang'o en watne moro kanyo endo. Koro ibiro yiene mondo tim nadi oyier C4 kanyo endo. To kaduogo i C1 ka is under subject combination kaendo. Koro ka nyathino oseyiero iwinjo ko wach ni dwaro subject combination wadwaro na skunda boro. Suppose ni ikaw kata achiel. Akaw ranyisi mar code machielo ST 1042. Mano tingo agriculture, biology and chemistry. Ibro nwang'o ni most of the schools offer this combination. Maka nyathi bro kaw this combination odhi yiero ge yiero aboro gi biro wuok ka dichiel ma onge no kata C1 kata ma onge no C2 kata C3 dhi koso school momiyo biro dhi second subject selection. Gima nyaka wang'i kanyo owacho ni biro betie two subject combinations sivyo. To gima nyaka ing'e these two combination idhi mani the second one kikoso mokwongo cha to kisenwang'o gi duto te to mane mibro kaw janyuol nyaka ridhika candidate nyaka ridhika alafu kobedo uploaded. Aparo mano winjire. Koro mane itimatima kosetime C1 kanyo kendo biro to yawo kar C2 royiero schools mane C2 koki C2 kendo biro to yiero schools mane C3 kod achiel mane C1. Kamano. To ang'o ma jonyuol winjo be ni ng'eyo e kinde mag dhi e skunde makamagi kata giyiero skunde makamagi. Tang'eni in kaka japuonj isebedo kidila gi jonyuol mopogore kata kod Nairobi kama moko be ni nyalo bedo ni gochoni kata bedo ni janyuola mane wakili represent en achiel kuom jonyuol ma seche moko ng'eyo gigo matimore. Bende jonyuol ong'eyo kaka ginyalo bedo piny kod nyithindgi e yo makare mondo yier skul kik chop kuma koro e kinde mabiro mbele janyuol koro ywak ni nyathino luonge day school anadak Nairobi ka to nyathino luonge e day school cho Migori kucha to Migori seche moko onge kata watne. Bende jonyuol ong'eyo gini makare mwalimu. Yes. Koro kanyo anto nitie jonyuol mang'eny kia gini. To koro mano wan kaka jopuonj kod kaka un station kaka mamaru ni
ka uboga kase to iwacho ipuonjo jonyuol ibiro yudo ka jonyuol bende ibiro yudo ka nitie jonyuol moko ma kata luongo romo e skunde giongo sama dhie iwacho na skul mano wacho ni min nyithindo ema biro dhi kanyo iwinjo koro dware mondo jonyuol duto te kose kawo gima bedo ga shida mabedo ga endo iyudo ni waweyo ni jopuonj gigo no mano jopuonj no mago gik jopuonj koro gima nyaka jonyuol tim ang'eni ibiro luongo romo kose luongo romo ma candidate class kose luongo romo ibiro wuog jonyuol gi duto te ibiro nyisgi gima onego bed gitimo endo to wach mar yiero skunde ni gima nyaka wang'e this time round jonyuol be dhi play a bigger part nwach kaka janyuol kaka an go nyathi monego bed donjo e grade 10 no to onego bed nang'eyo no schools mage monego nyathina rango performance ma nyathini bisenwang'o subject combination onego bed ni ng'en school ma kod ma ema ji onego bed nyathina ni dhiye to be onego bed ni ng'eyo kaka janyuol onego bed ni yie kaka janyuol no school ma ji oyiero mang'eng'ni wach mano gima miyo jopuonj biro konyo jonyuol kabisa kata kod nyithindo wach ok gibi yie ne nyithindo or candidates gi no yier yudo kata school class wahiye kata na 400 to giduto te orido ka 200 of them oyiero school achiel ingin mano dak nyande mano wawondre tibro nwang'o ni gima nyaka be wang'e ni STEM kanyo STEM omi 60% kod mamalo atamalo moloyo subject alafu machielo social sciences omi 25 alafu machielo modong' omi 15 koro gima nyaka ing'e nitie skunde ma C1 machon ka iluongo national schools machon ma ji ong'eyo na national school machon gin ga magi koro sami dhi yier school sami bro wadhi yiero subjects gi yes wabro yiero tibro nwang'o nitie nyathi mono enobiro to kawo arts and sports to sami luongo wahia i senior school let's assume the first person in school no o score 70 out of 72 oluonge school moro matin to nitie the same school nitie nyathi moro monwang'o kata 60 kata 58 to luonge the former national schools ma C1 schools koro kanyo mido ka koro wakili gidonje giwacho mano dak timre nyathino nwang'o 72 out of 72 jonyuol pod nitiere kod mentality machon cha mane gima hinyo jonyuol gi sani koro mane momiyo wadwaro ni sama iwanyiso jonyuol wanyiso gi nyaka wanyis gi adier nitiere subject combination moko mopondo i arts kae mabeyo to gima be nyaka ung'e sama wayiero gine skunde onego bed ni rango ka janyuol kirango kaja under schools onego bed ni penji to under arts and sports school ni be offer mano tidhi nwang'o adier be offer ibiro yudo ka wahia mang'eny biro dhi for STEM to mae giduogo giweyo ka koro nyathi mariek jopuonj mogo gini kare kwano mogo mang'ith to iyudo ka ng'ani oluonge ka iyudo ka skul ni nyithindo gi odhi adhiya C1 ang'o mane timre ne giti mariek koro mano be gima nyaka wanyis jonyuol nyaka waler wahia nwach iyudo ka wahia moko mogin very specific gin gidwaro arts and sports koro kanyo ma nyaka konygi maber bwane kaka gibe gidhi donjo endo kamano wakile kaka nitiere wach midamed ginene kata gino bagi wacho ni kare skunde ma chon mag national school gitindo gimata en kaka kaja nyathi moro yudo 50 to moro yudo 72 timoro nyaluonga alliance tinde onge kech wandiere man wayiero schools ni akia ni chuno ga jite kata ng'e no kinya dhi kuro nyaka ndik national kata mana ng'ama ne bedo namba last nyaka ndik national koro mwalimu iwacho ni tinde ok ochuno ni nyaka luongi mangu gi ni Maseno school skunde wa madongo to bentie disadvantages kech in terms of infrastructure there are better schools moko ntie molo jowetegi in terms of infrastructure lab laboratory skunde moko kaka marwa wan gi corridor mixed pod wagero lab koro yudo nyathi moro nya bedo disadvantage kobiro school ni molo kodhi e skunde machon ma ji ong'eyo mosebedo established kamano maybe jomoko nyalo gombo ng'eyo bende gima dwa na wachi ni wakili ni
selection of C1 school, cluster 1 schools, over national schools go. Itime Gwahia duto te. Kata bidan mo wachon moro ma yudo ka weno somo mos. Neno ga nyathi mafuo. Yudo moko mas gin gi somo mos moko to somo pio pio. Koro memi yudo ka CBE ni wachonu gidwa nurture every learner's potential. Gimanya kingi national school ama cluster 1 schools go gin tinya kama moko mabe omed. Maki rango kaka kanga Migori donge. Kanga Migori Agoro Sare mago ni cluster 1 te. Ibro nwango ka mano ni cluster 1 alafu kibiro machon moko be maninge iwacho ka iwacho na alliance mago ni cluster 1. Koro ibro nwango ni nyathi mori di luong i cluster 1 titeri school moro machielo alafu moro be idhido certain point tikele kata alliance iwinjo kanyo gima nyaka ing'e ni performance or merit emibro tergo jogi kacho to gima be nyaka wang'e no every senior school nigi capacity to subject combination gi ibro nwango kaka what chico takata nzi what kata alliance under social sciences inwango ni gin combination kata 36 Eminyo. Kori bro nwanka combination wi gibro temo kabisa no gikawo ratio moro mondo ntino giduto te gikawo namba ni mondo giduto gibi kori bro nwanka ti schools moko ma yudo ka ng'eny gi gin gitimo STEM koro ji duto ji mang'eny okawo STEM emodhi go kocha chaendo ema koro duogo gi arts and sports ka gibed gi offer ibro nwanka gimo kaka lese kata alliance yudo ka subject combination under arts and sports yudo ka gin go na 6 kende auchiel kende koro kino ko tin to school mongo binya thiodhi okawe kacha to ka wahia ko tumo penj binya thini okalo matin results neno mane karatas oluonge mana alliance iwinjo koro gine ngene gima nyaka wange kikwa subject combination moko kata pathways moko jonyuol kikcha wachon mabe kanya nyathi wachon an adwa bedo athlete janyuol ndo kode tung mosuo ni in kuro idwa ringo kwani ringo ni an teri kuri karo dwa bedo jatho dwa bedo jatho to mwalimu gima chiel mang'e ni owinjo bed ni lero kinde makata jopuonjre makamago bro bedo ka ikore mar mondo miyo yier career paths mopogore opogore din ler no anene to STEM nitiere kod career paths kaka mage social sciences kachiel kod arts and sports kalo ni mago bende gik mowinjo bed ni jopiny ng'eyo ng'ato nyalo bedo ni penjore ni chemoko ma ng'ama dwa timo engineering to engineering nitiere under STEM to ang'eyo ni bedo daktari bende nitiere under STEM nyithindo gi ka gidhiyudore e skul achiel ipuonjo gi e klas achiel kose bedo nang'o bas mane gimi winjo ka daktari wacho ni teething problem i senior school kanyo wanir ka koro kuma wantie kani watemo kabisa mondo wanyis waler jonyuol ka achiel gi nyithindo gi mondo ging'en ka gichopo grade 10 ka en ang'o ma gibro dwaro kanyo endo but waduogi penjo mi penjo achak gi STEM again pathway ma STEM one kod track SADC one kod pure sciences one kod technical studies kanyo alafu one kod applied sciences kodi bro nwango ka nyithindo gi kama bro dhi for pure ka emiru ka wadhi dwange doctors kaendo to gima be nyaka ing'e ni nyithindo gi kwa bedo kod gima kwa kanso gi akasana nyaka ibed gi STEM kama nyaka ibed go kama endo to ibro yudo ka gibro that personality ma wacho cha bro ringo kuomgi ndi nyathi mo ko winjo kwano to en ndo seringo koro nyathini bende nyaka rang ne kamo mikete koro mi do ka koro ta kwa lesson kwa biro ka social sciences ka ibro no ka kai wan go literature and languages koro literature and languages alafu ke ibro no idukai kendo kibiro do kai kendo wan go business studies koro nyathini lesson ngani dwaro bedo journalist
kae ma wabiro wabetie koro. Ng'ani dwa bedo a writer, kae ma wabiro wabetie. Ineno. Ng'ani dwa bedo kata pastor, kae ma wabiro wabetie. Nwach iyudo ka nyithindo moko kata e klas kanyo. Iyudo ka nyithindo moko ma gin gihero, gin ma iyudo ka japuonj ka onge. Iyudo ka en oketo ji klas nyaka waling'. Ose mo iyudo ka ng'at machielo en monyalo bedo nade, en monyalo bedo no opuonjo. Ineno. Koro nyithindo ka inagi. Kwanyi mabiro to waketogi e social sciences kaendo. To bende kodok kata arts and sports. Nyaka wawe ni nyithindo madwa timo arts and sports. Gino nyien arts and sports kae. Kanyo ntiere arts, alafu sports and recreation. Wadbi ni sports and recreation kaendo. It's sports and recreation ka, wan gi gik mang'eny. To ng'en kanyo be gima nyaka ng'ato ng'en kanyo kwano dwarre. Nwach gik midhi som careers madhi wuok kaendo. Gin careers mabro dwaro kwano, or gik mabro dwaro analysis mang'eny kabisa. Koro gima nyaka nyithindo ging'e, kik bed nyithindo gi oringo kwano. Kaka kinyalo timo niya, kaka ma law. Mathematics is not a major subject combination in law. But kuro kanyo winjo ka wadwaro languages. CRE ni nyathini ogweyo proper. Oro kalo sawa. Okalo sipuap. Social studies. Nyathini nyaka beno okalo mago endo. Koro mago ka nyathini osekalo. Koro ng'an bas mae odhi timo lobedo wakili kaka jagoni. To ntiere kama ma bende jopo iyudo ka kwano dwarre kabisa. Nwach kochopo sama ichako tiyo gi data. Koro kendo kaka nyiyo kwano bende dware. Koro sama wanyiso nyithindogi gik ma gibiro dwaro an adwa bedo lawyer. Nwach wakia kwano, lakini kwano is not a major subject. Lakini kuro kipenjo kanyo endo, kipenjo wakili ka kwano dwanege. Nwach sama idwaro data mano kwano. Koro aparo ni jaka kanyo aparo na se achiwo kanyo maler. To wach ma penji ni gibo bedo ka gisome klas achiel. Nikech ocho kanyo ni STEM ka nitiere pure science, nitiere technical ka achiel kod applied science. Jogi some klas achiel kote kata bedo ni wacho ni mage moko kuom teething problems opodi nitiere. Yes. Koro inane isomo gi grade 10 kadhi mbele. Ang'en go mbele ka gini bro lose maber. Lakini kaka sani pod wadhi ni kako luong gi cha orwako gi class kanyo endo. To nitie jopuonj masani mag senior school mosebedo trained bende bro konyo gi in line with their subject combination. Obo bedo kachon masche moko ka upuonjo uto maths ni puonjo kila ng'ato. Kochopo sa physics jomok gin jo team physics to wuok oko. Weyo ne joma moko. Actually hapa ni mane kaka idhi time. Giwach ni mogik wakili kwa tieko. Kapod gine senior school, ok gine university. Hapa nikisi jopo university kore kinge ni doctor, idhi timo engineering. Koro seche mopod gine school koni to mana kaka no jiri ore mana kaka wacho no. Kochopo sa physics to jo physics thi. Jo siari, wacho jo lawyers okwero kwano. Nitie japuonja moro miluongo na Rocho wacho kwano michungo go joma fu. Kwan ji to era kwan ber, en kwan mara. Nitie joma ero kwan mar pesa. Kati yuko wacho ni CBC ne kwa me time it might be a very good thing. It might be a very good thing to iwacho ni gimoro ka chakore to nyaka bed gi challenges. Kora kwayo mana all stakeholders mondo wabed patient, wamie thuolo wakonyre. Hapa ni the ministry is also doing their part and the teachers are doing their part. Nyaka jonyuolo winjo beni wande watim part kata kwa winje kamano. To gi explanation koluong bure skunde to winjo beni wachopo mondo wakaw gini seriously kech gima affect nyathini en gima serious. Other than that bende ago mosa enya ne jokwa mano tho Homa Bay nitie jeri so far jeri osetho bura mano gine rally mano timore weekend mosa enya ne families mag jogo mondo ket chunygi kamoko. Erokamano nya wakili Ochieng Bor. Mwalimu Lucas kawatieko.
Kawatieko adwa wacho ne jonyuol skul yawo wuok tich. Kawase yawo skul wabiro bedo skul nyaka tarik 23 dwe mar 10. Dwe mar 10. Kwagolo ngeso gi Jumapil wabiro dong mana gi 35 days to nyithindo chako rakre gu penj. Tarik 23 ema gibiro time rehearsal. Ka ji oyepo warkwa jonyuol mondo kik giyie nyithindo lew skul, nyithindo bi skul pile pile, to jonyuol bende giyie ka romo moro ibiro luong mar jo grade 9 gi giyie gidhi skul mondo jopuonj oler nigi gik madwarre maber mondo gibende gibed part and parcel mar progress ma nyathini. To ka watimo kamano endo gik moko biro bedo maber. To ka wanyo biro bedo ji moko ma oywak sate to kubi bedo gi maber. Wabed ji maber wanyalo provide solution e shida moro mantiere kaka chaendo mondo wang'en ka gik moko biro dhi through duto te to wayudo ka nyithindwa gi gik moko gik odhi kare to janyuol bende ong'eyo na nyathina ni adwa tere skul adwa subject combination mare en ma tabro tere skul ma kod ma kamano. Erokamano mwalimu Lucas Omoloch mano japuonj maduong' mar Lavington Primary School kuom kawo thuolo mari mar chopo e studio ka kaachiel kod in wakili Ochieng' Gor Nyakwaramogi Ojwang'. Imbe nagoni erokamano ahinya kuom bedo kod nyaka gi sani mochopo e giko mar twak mar mokwongo e chenro mar Open chenro mano mar yiero skunde mag senior secondary ni jopuonjre mantiere grade mar 9 biro bedo kachakore chieng' tarik 24 chieng' wuok tich e seche ma iyawe skunde nyaka chieng' tarik 11 dwe mar 9 mano ma higani. In kaka janyuol ma intiere kod nyathi e grade mar 9 ne ni keto nyathini machiegni mar mondo mi ukonyre e yo makare mondo uyiera skul makare kaachiel kod subject combination e yo makare. Winjo kanyo ka mwalimu wacho ni kiseyiere to onge dok chien, omiyo ber kikonyo nyathi e yo makare kaluwore kod gino ma nyathi ohera. Akaw mana yuyo mar rindo gi sani chenro mabiro bang' ma en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Uriti masani warom kanyo e chenro mar Mbako Romo kango chopo kanyo saa 4 mar onyango. Kik idhi mabor.